Warango weche mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni jalup jatend piny Kenya mano ma pacho kae moluor Kithure Kindiki odiechieng' mano ma kawuono ne ogoyo kanyo tach e kaunti no mano ma Kisii kama bende ne otwak kod oganda mago ma bende wuok e gwengego. Ne olero kanyo ni yiero mano maduong' ma idhi bagi e pacho kae higa mano manyien ibiro neno ni obedo yiero mano ma oyanga. Weche maket koda magi bende ne osir kod Japheth Nyakundi, mano ma bende ne ojiwo oganda mago mawuok e kaunti ma Kisii kono mar mondo mi ka obi ochopo kindego mago mag yiero to giyier kanyo jotelo mago ma oikore mar chwalonegi dongruoge mago mopogore opogore mana kaka gisebedo ka gineno e piny owacho mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Kithure Kindiki. Mimi nawapongeza wote ambao ni viongozi ambao wanaunga mkono serikali, lakini juzi tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo vile kura itakuwa mwaka ujao. I want to say here without fear of contradiction that President Ruto and the Kenya Kwanza administration believes in the rule of law, believes in democracy, believes in healthy competition, and we do not condone the language of election interference. Ourselves, we are products of a free and fair elections in 2022. Kama ile tume ya uchaguzi haikuwa na haki na huru, Rais Ruto na sisi zote hatungekuwa ofisini, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa hapo haikuwa inaunga mkono William Ruto, haikuwa inatuunga mkono, lakini tume yetu ya uchaguzi ilikaa kidete na ikahakikisha kwamba vile wananchi wameamua, uamuzi wa wananchi haubatilishwi. Hawa watu wangu na Wakisii kwa jumla, sisi ni watu wa maendeleo. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya maendeleo, hatuchagui viongozi kwa sababu ya dini, hatuchagui viongozi kwa sababu ya sura, hatuchagui viongozi kwa sababu ya mahali wanatoka. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya matendo yao, na sisi wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya mumetufanyia mambo mazuri katika eneo hili letu, si hapa peke yake. Ukienda kule Kisii na mahali kwingine, kuna barabara kama hizi zinaendelea.